Sadek Marotino oimore machiegni mar mondo mi yud weche manyien Ramogi TV. Wantiere kod mathoth, nitiere gik mosebedo ka chando chuny oganda kotenore kod midhusi manyien, midhusi mong'ere kaka Hunter virus. Midhusi miwacho ni yudo kuom joka gund joko oyieyo, matin ni kit oyieyo kata oyieyo malando kit midhusi makama. Osenego ji adi, osechopo kanye, to Kenya timo ikruok machal nadi? Nitiere kaendi weche manyien ma chenro mag oimore. Ogai maduong' bura mar ODM Laktar Oburu Oginga osebedo ka onge wang' ji kuom kinde. Osekelo penjo mathoth ni to buru ni kanye, kara mane andika moko ma osebedo mbui kaachiel kod otese misomo pacho kaendi oko mar nyiso oganda ni entiere kendo ngimane ni kare. Weche motenore kod gedo mar gach reru manyasani mano mar SGR mondo beni chope gwenge ma Kisumu kadhi nyaka Malaba. Bende moko kuom jotelo osebedo ka wacho ni ok dhi nyime, kata kamano jatend migawo nowuok oko mar yango chal mar gedo ma kamaendi. Kin mamoko mathoth nyakwaramogi bende skul mar Maseno bedo ka hingo higni 120. Ikruok en mani geno jatend piny Kenya William Ruto biro yuoro e nyasi machal kamano, kaachiel kod weche mag sigana mapile kapile mokelo ni chieng' tich abich mabende ok lew gin kanye, kaachiel kod sigana e weche moko mopogore mag tuke. Omiyo intiere kama kar duchi makauno nyakwaramogi mondo mi yud weche manyien chenro mar oimore magi e weche ma omiyo pek. Kirana lat ke ng'ato pan nitie gimoro ma aninde nikata gimoro manyalo gimoro achakia gikmoko te manie pati ang'eyo te kendo ang'eyo kaka wachano. Ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga wacho ni ong'eyo kendo tayo chenro duto mag duond burano kata bed ni ne onge e romo ma Mombasa. Piny owacho lando ikruok ne geng'o midhusi mar Hunter virus mosenego ji 3 e meli moro e nam Atlantic. And we are working with the China Exim, with the China government to see how to support, to employ RDLF to support the construction of this section. Piny owacho sigo ni gedo mar SGR mowuok Narok nyaka Malaba dhi nyime, ataro kod weche maliekore ne omenda mar siro chenro no onge. Machiegni nyakwaramogi nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips, bedo kod chakruok nyaka giko. Kawachako migawo mar thieth e pachoka ogolo milome mar yawo pacho ganda e wi ritruok mar geng'o midhusi mar Hunter virus mayango ni omuoche e meli moro maringo e wi nam mar Atlantic. Midhusi mar riwruog thieth WHO wacho ni osenego ji 3 kachopo odiechieng' manyoro. Lendono yango ni Kenya pod onge luoro e wi landruok mar midhusi mawuok kuom le mag joka oyieyo. Hunter virus, midhusi masani nyinge osechako donjo e it oganda bang' lendo manyocha okuongo gol gi riwruok mamenyo thieth e piny mangima WHO bang' yangore ni jowuoth moko manie meli mar MV Hondias ogamo midhusi no ka gin e wuoth e wi nam ma Atlantic. Lendo ma WHO kachop tarik 7 dweni oyango ni ji 3 osetho e kind ji 8 moseyangi nogamo midhusi no e meli no mar MV Hondias mapod nie wuoth. Ma en gino makoro keto piny mangima obedo motang' ka e pacho ka. Jagoro ma migawo mar thieth Laktar Patrick Amoth oyango ni onge ng'ata moseyangi nogamo midhusi no malandore ahinya ka okale gund jokale mag oyieyo. Laktar Amoth wacho ni onge luoro nyaka sani e pacho ka jolony mag thieth bende pod obedo akicha mar geng'o gima de timre. Lendo mar migawo mar thieth oyango ne jo Kenya yore ma midhusi mar Hunter virus nyalo landrego to ahinya ka wuok kuom le mag oyieyo. Yorego gin kaka yweyo muya manigi buru moting'o Hunter virus, mulo kuonde manyalo bedo gi midhusi no, mulo oyieyo kata losruok mar oyieyo gi lwedo bende nyalo lando midhusi no. Migawo mar thieth bende oketo ayanga ranyisi mar yango ka ng'ato gamo midhusi mar Hunter virus magin kaka liet mar del, wich bar, rem mar leche mag del, olo mar del, chuny madwaro ng'ok kata bedo gi pek e yweyo. Ranyisi minyalo chak neno bang' ng'ato gamo midhusi no e kind juma achiel nyaka jumbe 8. Piny owacho mar Kenya wacho ni oseketo ikruok mar geng'o midhusi no kik donje pacho ka
ka tudruok margi gi riwruok ma WHO kod kuonde mag thieth ma pacho ka oket kaka yo mar bedo kod lipode ma adiera kod yore mag thieth. Bende migawo ma thieth yango ni jiwo chenro mag pimo mar pimo joma donjo e pacho ka kuok e pinje ma oko kendo donjo gi alap ndeke kod dho wedhe. Jogo mawuok e pinje ma oko bende dwaro ni osik ka yudo pim mar yango chal mar ngima kuom jumbe 8 bang' chopo e pacho ka. Jopiny bende ojiw ni oket ler e alwora margi, logo lwedo maler e kinde duto, kwero mako yieyo kata losruok mar yieyo gi lwedo, rito ler mar chiemo kod ritruok mamoko. Ogai maduong' bura mar ODM Laktar Oburu Oginga koro wuok oko lero ni ngima ka siling kendo johera mag ODM kik bed kod buok moro amora kata matin. Laktar Oburu ne owacho magi bang' lale wang' jopiny kuom kinde manok kolero ni oluwo matut gige duto madhi nyime duond bura mar ODM nyaka e pacho ka mangima. Eric Owenga miyo ler. Bang' lal kuom kinde manok kende e wang' jopiny koro gikone to ogai mar duond bura mar ODM Laktar Oburu Oginga nowuok oko mar chiwo ler ni jopiny kaachiel gi johera mag ODM. Mae rito jopiny bedo kod penjo bura ewi kama entie kaachiel kod ngima mare. Aonge wach moro maduong' agonu mana erokamano maduong' kuom penjo ni ochadwa lal matin kendo mano nyiso ni uhera. Koro bende amor gi mano kendo ahero nyisou ni an kare, ngimana ni kare. Jok mawacho na huyo na onge Kenya ka, an Kenya ka kendo an kaeri motegno kanana ka matin. Motelo ne mae godiechieng' Seneta Masea ne ochopo e kar tugo opira mar golf mano ma Kisumu Golf Club kendo ne oriere gi jotugo mamoko e rieyo dende. Laktar Oburu mane wuoyo kod jofwamb weche boma Kisumu noyango ni ongima kendo tayo ODM e yo mong'ith maneno ni duond burano ogoyo okang' madwarore ahinya to motelo ne yiero maduong' mabiro. Pati wato dhi adhiya nyime. Nyocha uneno ka gik moko nyocha watimo duto. Kata na giko juma ni nyocha wan gi forum maduong' mar retreat Mombasa. Nyocha dhi adhiya nyime. Ochuno ni nyaka ng'ato achiel ka onge to gigo ok nyal dhi nyime. Ok ochuno ni nyaka Oburu Oginga ng'ato achiel ema bedie. To tich to tire ma an awuon ang'eyo gimoro amora matimore. Kendo an alat kik ng'ato pan ni nitie gimoro ma aninde. Nikata gimoro manyalo dhi marach takia. Gik moko te manie pati ang'eyo te. Kendo wang'e kaka wachanogi kendo an involved e chenro margi te. Lal mareno osenyuolo penjo bura kendo apise ne okoko mar chiwo ler ka kwedo weche ma ifuong'o ewi Laktar Oburu. Kaluwore kod obokeno, okang' mar koso bedo mang'eny wang' jopiny en achiel kuom yo mar chiwo thuolo ne jotelo mamoko mag ODM mawuok piny mondo bende oyud thuolo mar tayo chama. Jawach ilo duond bura mar ODM Philip Atale motelo nokoni jondiko moko ni onon maler ewi gigo magindiko. We are very happy that our party leader continues to attract news. He's becoming one source of news that everyone wants to look up to, and tomorrow we'll be seeing him somewhere in the alma mater of his late father speaking and roaring. Laktar Oburu nokoso ma ok ochopo romo mar ndalo 3 mayande obagi boma Mombasa giko dira mokalo. Mabende ne geto tego duond bura mar ODM kako okang' maneno ni gidino fuok mosebedo kamienjo e kinde mosekalo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mapeni kod wuoth Davis Chirchir yango ni chenro mar gero gach reru manyasani kuok Narok kakadho Kisumu nyaka Malaba dhi nyime kaka ne oland kod jatend piny Kenya William Ruto. Onyiso komiti mar od bura mar Senate mochung' ne apaya kod wuoth ni chenro makamano dhi yudo sir mar omenda kowuok kuom omenda moyiedhi mar bero gach reru kata Railway Development Levy kaachiel gi joketo mwandu mawuok e piny China. Chris Owino nigi ler. Oganda mawuok e gwenge mag Nyanza kod Imbo mar Kenya koro chunygi nyalo yweyo bang' jatend migawo mar apeni kod wuoth Davis Chirchir singo ne gin gedo mar gach reru manyasani kata SGR kowuok Narok kakalo Kisumu nyaka Malaba dhi nyime maonge ng'ikruok moro amora. This meeting officially open. Chirchir mane duoko penjo mar jakom komiti mar od bura mar Senate mochung' ne apeni kod wuoth Eddie Oketch
olero ni omenda mar tayo chenrono dhi wuok e agulu moyiedhi mar gero gach reru kata RDL kaachiel kod joket mwandu mawuok e piny China. CS, in representative of this particular budgetary need, could you clarify on the issue of extension of Narok Malaba SGR? How is it catered for? Is there a budget to it? So we are leveraging on RDLF, and we are working with China Exim, with the China government, to see how to support, to employ RDLF to support the construction of this section, Naivasha, Narok, Kisumu to Malaba. So that's where the funding is coming from. Mabiro bang' ogai ma DCP Rigathi Gachagua lieko ni onge omenda mar chwalo chenro makamano e budget manyien mar sirikal. Chenro makamano dhi muonyo bilion 600 e kinde mag agulu moyiedhi mar RDL to dhi golo bilion 45 higa ka higa mar siro chenrono. Komachielo, gedo mar wang' apaya maduong' mar Ironi Mau Summit bende osemako mach e kinde mar sirikal geno mar yawo wang' apaya mar Ironi nyaka Naivasha dwe mar 8 higani. We intend to deliver Rironi to Naivasha road dual and open to traffic by August this year. So we are working around the clock. We are visiting the road every so often to make sure that we don't lapse on the timelines. Lendo makamano dhi kelo mor e chuny jowuoth makaluo matiyo kod wang' apaya maduong' mawuok Nairobi kochomo Nakuru, okang' madhi tieko dhungruok mar geche e wang' apaya makamano. Kata kamano, ogai mar United Green Movement David Maraga oramo nyaka chung chenrono nikech kambi mar sirikal omiyo rak mar gero wang' apaya makamano okwayo omenda makore lach. As soon as Ruto came to power, he revoked that contract and gave it to a Chinese company at a cost of 192.6 billion, an extra 33.3 billion shillings. Chirchir bende oyango ni sirikal oseketo tenge omenda moromo mar gero olalo ma Migori Isebania mane okethore kaluwore kod koth mapek. The Migori Bridge has been cut, and since this flood started, that is the main bridge that connects the third most border, the third most important border in the country, which is Sirare Isibania border, and that road has been cut for the longest now since the rain started. And therefore, I just want to confirm that that bridge like Migori going to Isibania out of Migori town has been provided a budget of 124 million based on evaluation for what needs to be done, and we will have to do it properly, cognizant of the fact that we should not do a rush job and then come the next rain it is carried away again. Jatend migao mar apeyni Davis Chirchir wacho ni yo kende mar konyo sirikal choko omenda moromo mar kongo apeyni mathoth madwarore pacho kae en kokalo kuom jogo weg geche matiyo kod apeyni madongo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E kinde ni ma hinge juma makende mar nurses e pachoka, nurses e county ma Siaya, obogo mar Sundo ten county no mondo mi ochulgi osachgi ma dwe mar 4 magiwacho ni pok odonjo nyaka sani. Kata bang' ten county no ne singo mar biro chulogi e kinde mowinjore. Kaka Steve Biko lero magibiro e kinde ma nurses go puoyo okang' magisegoyo ahinya, to kedo gi thoe mabiro e kinde ma mon mapek olimo ute thieth mar mondo mi gikonyre. Ajuma makende mar dialo nurses piny mangima odonjo odiechieng' mar 3. Nurses e county ma Siaya pod yuago deko mar chudo mar osachgi, gino magiwacho ni kelnegi midhiero, kaachiel kod nok margi kipimo kod pek mar tich. Kendo nurses te koyudo salary mar dwe mar 4 kochopo kawuono ni. Wakwayo sirikal mondo yie otime gigo manyalo kelo chude mapiyo. Jomoko pok ochul, jomoko pok oyudo promotion, jomoko watin kaka dwa chiw chieth ma idwaro ma nyangafe okang' midwaro iyudo ka bende ok wanyal chopo e wachno.
koro bende waketo kata sirikal tesre mondo omed nurses, omed tiegogi mondo chieth obed maber. Ane gilos sach nyasi mano bagi od thieth mabondo. Nurses go nopuoyo kenge magisegoyo mar duoko chien kwan thoe mabiro e kinde ma mon mayacho limo ute thieth mar nyuol. Gi previous years inyalo yudo ni by sani tayari ne wan kata gi mine 3 mosetho. Ibo yudo ni mama ne tho dwe ka dwe mama moro tho. But gi sama waloseni ibo yudo ni kuom dweche 3 kuom dweche 5 mosekalo gi pok wabedo gi miyo motho e osiptal ne wach nyuol. Waduoko erokamano ne nurses. Much as we are coupled with issues to do with technology, we are still trying to innovate and ensure that our patients are receiving the best services. And I believe with our open hearts, we are serving the country and the society in all utmost strength that the nurses bear. Ewi mano, nege medo jiwo mine mayach mondo bed kalimo ute thieth e yor klinik kod nyuol e ute thieth mar konyo tieko ngima miyo kod nyathi malale kinde nyuol. Wanyiso gi ber mar biro e klinik samopek mondo waduok upungufu mar tho mar mine e gweng' kata gimomiyo mama ang' bi osiptal e klinik seche moseleo mamiyo wafwenyo shida dakika morumo makonye ok bedo mayot. Koro wajiwo nyimreche ni mondo wadhi mbele ka wakonyre kendo tiyo kodu osekonyowa mine matin sana mayudo shida e yor nyuol. Kamano bende nurses gono jiwo jowetegi mondo donje riwruoge makedo ne ratich nurses kaka achiel kuom yore mag konyogi e wuoyo kod duol achiel. Bedo matek ma mondo gidonji e union nikech mano e rangach ma ginyalo donjo kode e union. But kaka union kata kawuono ne watemo kolo jogo ma pod ok odonjo e union mondo o join union kata kantiere wach moro ma idwa los to obedo mayot kwa loso ng'ano mani e union. Wan tijwa kaka union en bende ng'iyo ratiro ama dwaro mag jochiw chieth go mondo sama gichiwo chieth to obadh moro kibedi kaka magi bire kinde ma ute thieth mag piny owacho kod mag ji giwegi e kaunti ma Siaya to singo madhi nyime gi chiwo chenro mag pim mar tuoche ma ok landre e kind oganda kaka tuo sukari kod kansa e kind tuoche mamoko maonge chude joma ni makende. Ne makuru tich matek na jotuo ogeno kuomu nyikuop tichu matek emomiyo jotuo yudo thuolo mar mor. Kik we jotuo seche duto kubedo gi jotuo moruru kod gi nyikuop giherou. Wantiere odhi nyime kata sani makwa yudo seche mang'ama ni godo wagolo free services. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Wadhi e kaunti ma Homa Bay, migawo mok mar piny owacho mong'ere kaka Action Aid mosebedo kasiro sekta mar somo. Ochako chenro mabero chal mag moko kuom skunde gwenge mopogore opogore kaunti ma Homa Bay. Gidwaro maneno ni jopuonjre ahinya to mag ECD obedo gi lwasi makare kinde mag somo. Chenro makama gitimo mar nywako lwedo chenro ma kaunti no dhigo nyime mar ondoa kaunda eneno ni ogolo ko klese mag mabati mamono jopuonjre somo e lwasi mowinjore. Sirikand kaunti ma Homa Bay ne ochako chenro mar gero klese ne jopuonjre mag jo ECD awards 40 manie kaunti ne. Chenro ma otisi ni ondoa kaunda gidwaro maneno ni jopuonjre mag jo ECD obedo kod lwasi makare mar somo, gidwaro mating'o malo rang'iny mar somo e kaunti. Kokalo kuom chenro makamano bende migawo moko mar piny owacho ma ong'ere kaka Action Aid ma osebedo ka siro sekta mar somo wacho ni ginywako lwedo chenro mar gero klese manyasani ne jopuonjre mag jo ECD e kaunti ni. Kapisa mar riwruogno Euphemia Awuor wacho ni ne gidiero skul primar ma Bura kod mano ma Nyarandi ka chud bura Mandhiwa machal ma klese mag ECD osebedo marach kod ngima jopuonjre. Wan gi mor ahinya wan kaka migawo watimo launching mar classrooms 3 mar nyithindo matindo manie nursery. Klese gi dhi konyo nyithindwa matindo mondo oyud kama ber ma ginyalo some nikech mokwongo ne gisome kaunda to sani wan kaka Action Aid wakonyo county government wa mar Homa Bay e operation mar ondoa kaunda. To skundni bende dhi wan kaka migawo waneno ka dhi ngima mabiro bro miyo nyithindo mang'eny yudo nafas mar somo kendo mor gi somo nikech seche ma kamisome ber to nyithindo bende bet ma ngima gi ber.
Japuonj maduong' e skul primar Mabura Jacob Okoth wacho ni chal maricho mag klese e skundono osemiyo jopuonjre mathoth odar kadhi e skunde mamoko ka koni chenro ma kamano kelo geno maduong' ne jopuonjre. Gedo marwa ma skul Mabura pok odhi maber e higni duto ma skul osedhi nyaka kiwango mabede kane. Mano osemiyo kata mana rwako nyithindo e skul ok osebedo maber, kendo kelo kata mana nyithindo moko we skul ka yore magi mag somo ok odhi kare. Koro kuom mano, ka Action Aid nobiro moriwore kodwa moyie geronwa classroom moketonwa klas mag nyithindo matindo mag nasari mwaluongo ni I, mano dhi bedo maber kabisa nikech I kanyo e kama somo chakore go. To ka nyithindo mang'eny obiro e skul kama koyo ok chame, kama ok obede lo, opuonjre maber, ma dhi kelo kata ma nyithindo madonjo e skul bedo malo, idadi ma nyithindo bedo malo, kendo somo margi dhi bedo maber. Kaeto overall output ma skul dhi marika dhi bedo malong'o, kendo nyithindo mwagolo ya kae ka biro medore. Kachiel kuom jopuonje skundono Evelyn Akoth wacho ni klese mag mabati ok mi jopuonjre lwasi makare mar somo kane omedo jiwo sirikal kod jotelo makono mondo oket maino margi e loko chal mar skundono. Ka wayudo klasni dhi konyo nyithindwa e somo nikech chon kane klas machielo mar mabati ni ne wantiere go, pi ne donjonwa e klas, nyithindo ne ok nya biro skul pile ka pile, lakini ma wayudo ni I hope ni wadhi bedo gi lokruok mang'eny nikech kata sani lokruok wanene e skundwa ka. Skundwa mondo dongruok wakwaye skundwa ni pod walak classes moko, to wakwayo sirikal mondo okonywa. Ali Abich, Ramogi TV. Ka pod wantiere weche motenore kod somo, wadhi e kaunti ma Kisumu. Ikruok mogik osetim kendo rito wendo modhial e nyasi mar hingo higni 120 mar skund Yawuoyi ma Maseno ma Kiny otelie kod jatend piny Kenya William Ruto. Maseno skul en achiel kuom skunde ma sigande opong' kod rapar mopogore opogore mag lokruok kowuok chon kane ochakore nyaka sani. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth ewi sigana no kokalo kuom jopuonjre mane osomo Maseno higni mokalo mohewo higni 60. E dhorangaj skund Yawuoyi ma Maseno, chumbe ochung' motegno kod nyal, manyiso kinde mogwaro mosekalo wuoth marabora kuom higni 120 sani. Ne jopuonjre mane osomo kinde machon Maseno, mong'ere gi dho ngere ni alumni, donjo gi kendo e dhorangajno en kaka rapar mar kuma wuodhgi mar somo ne ochakore godo e higa mar 1906. E laro mar skundno, sigana ondikore kende, ok e buge to e kor ute. Ranyisi mag loch e piem mag tuke, are higni machien bende onyenyore. Ute ma ikgi oniang' bende pod ochung' kar tiendgi kaka rapar. Ka od lamo machon bende pod nitie kaka chuny sigana mar chakruok skundni. Kata kamano, e kind mago duto, rapar manyiso sigand timo maber kaka skul are chon bende ok odong' oko. Jopuonjre machon yango nyinge ute mane ginindoe kaka rapar higni mag 60 kane gisomo. An adonjo skundni higa mar 1965 eka donje form 1 skul kae. Dormitories ne wan ga 10 mokwongo mabut kanisa niluongo ni Haywood, Owen, mar adek niluongo ni Britain, mar ang'wen niluongo ni Huntington, mar abich niluongo ni Mackay, mar auchiel niluongo ni Tucker, mar abiriyo niluongo ni Stansfield, mar aboro niluongo ni Willis, mar ochiko niluongo ni Parker, mar apar niluongo ni Kive Bulaya. Bende gikoni Maseno onyuolo thuondi mopogore kaka Jaramogi Oginga Odinga e kind mamoko mideo pacho ka. Achiel kuom gima ong'ere ahinya en jaduong' Jaramogi Oginga Odinga mane odhi mobet kaka jalup president e pinyni. Nosomo ka, ayo chako puonjo ka ayo e kubet kadhi e siasa. Wan ka eri ng'ama ne ochako o lead skundni miluongo ni Amadi be nosomo ka. Giyango ni Maseno osedongo kowuok e skul matin mane ochak kod jo missionary nyaka e skul mar piny owacho, gino machuno nyaka koro gigere mondo yarre nikech dhungruok mantie.
Kane wan kae ndalo ne wan duto ne wan ji 300. Sani gin gi nyithindo madhi 3,000. Tiende no se ngesre osemedre di par. To kuonde ma ji some, classrooms ma ji some, pok ongesre the same ratio. Temo mineno ka koro ji odak kuonde modich. Kidhi e dormitories ma nyithindo dakie, tigalo ni nyithindo ni e jela. I don't want to use that word. To okober. To mane mo mineno wan kaka joma nosomo kachon. Koro wan gi sirimo ni nyaka wabwa kony skul mane wawuoke ni gi nyithindo masomo sani mondo wager ni gi kuonde ma ginyalo ninde maber, kuonde ma ginyalo some maber. Gitielo ni kata mana e weche tuke, maseno ne rieny arechon, ahinya to e opich okapu, kata basketball, opich agoko, kata rugby, kod hockey. Maseno osekao kikombe mar East and Central Africa Basketball Championship. Kendo gisekao kikombe mar East and Central Africa e rugby. Ne an part of the team manokwongo kao kikombe mogolo e lwet Wahindi. E sama koro maseno, ingo higni 120 nyaka ne chake, gikone gin kod chenro mabiro muonyo siling bilion 2.5 mar gero skundno e yo manyasani mondo omed dhi nyime kod timo maber. Wabiro gero Social Sciences and Humanities Complex. Bende wabiro gero mwalo kacha. Wabiro gero complex mar Sports and Arts. Bende wabiro gero kanyo. Wabiro gero kuonde ma nyithindo dakie. Wabiro gero ut jopuonj. Kendo skul ni biro bedo skul maber moloyo. Mondo gitim moloyo maber moloyo kata kanwa tim. Jopuonjre miche osebedo ka donjo e rangach mar skul ni gi riyo mar loko ngimagi makiny 1996. Gidonjo kod bolruok, geno kod lek mathoth ma osenenore kuom ranyisi mar lokruok makare e ngima yawuoyi manodonjo kae katindo to sani gin jopuonjre machon kata alumni ma bende koro weyo rapar mekgi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Maseno School, Kisumu County. Erokamano Millicent kuom lipot machal kamano. Hingo migni 120 chakre ne chaka Maseno School. Kiny jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro yuore nyasi machal kamano. Gitimo tim makare e skul mane gisome. Kikidhi mabor wakao yue matin ka waduogo kidieny mag sigana. Are you a truck driver? Do you have over 3 years experience and a valid license? M. Ajira is looking for you. We are recruiting over 400 heavy truck drivers below 45 years of age for immediate deployment to Saudi Arabia. Secure your future with a salary of up to 130,000 every month, inclusive of mileage bonuses. Interviews will be held in Nairobi on the 11th, 12th and 13th May and Mombasa on 14th, 15th and 16th of May 2026. Visit www.m-ajira.com and apply to secure your interview slot. Slots are filling fast. M. Ajira, your gateway to global opportunities. Chenro malero kitwa gi timbewa pod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na maboda. Koro mwan maboda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok oganda wa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chie. 111 Jumapil, sa 10:30 odhiambo. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world.
Arwaki kendo e chenro mar Injili Ngima, Injili makelo ngima. Wan be wabiro yie mana kaka Samuel kendo wabiro tero wach maber mosepuonjwa gi jogo ma Nyasaye okele dierwa. Biuru machiegni mondo wawinjane wach Nyasaye. Kichunge Nyasaye, Nyasaye biro chung kodi. Ang'o ma dipogi gi hera mar Jehova? Injili Ngima, Sabato ka Sabato, chakre sa achiel okinyi nyaka sa 3 okinyi. Kik bai. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV chenro pod en mar oimore. Kambi mar Emajira oyango chenro manyien malony manyasani machwalo jo Kenya mamanyo kendo madhi tije pinje mag Saudi Arabia, Qatar. Kambino wacho ni giketo maino mar bero lwasi ne jomany tije ahinya golo agents moko puodhi mosebedo kamayo jopiny. Emajira biro bedo kadayo dho derepe mar 500 mamanyo tije pinjego juma manyien. Emajira is a brand that is a digital platform where candidates are able to get into the platform and sign up for jobs that are available. So we have bridged the gap between the recruiters who are outside this country and the candidates who need jobs in the country, who are looking for opportunities abroad. And we have had a lot of misinformation and a lot of safety problems, especially in the GCC. So what Emajira has done is remedy this problem by having country managers in the various countries, and we have set up offices where people can turn to for help or assistance if need be. We are currently recruiting heavy truck drivers for Saudi Arabia. So if you're out there and you're looking for a job and you have a license for heavy commercials, please come and meet our recruiters on the 11th, 12th, and 13th of May in Nairobi, and 14th, 15th, and 16th of May in Mombasa. All you need to carry with you is your driving license. Welcome to Emajira, the Jobs Factory. Wadhi kidieny masigana nyakwara mogi manakati chabich wakelo ni chenro margin kanye kawuono. Wamenyo ni Senior Paramount Chief Jaduong Dickson Nyakomita. Nyakomita na chiel kuom chief mane osetiyo kod mbi margi loch Mzimoi. To karadok dhi rutaya nopon ne lemo e board ma weche lope county ma Bay makoro makodok en ni chief no odok e school kosebedo jaduong mosomo kod nyikwae motieko mbalariany masani en kod simbo mar laktar kaka tat somo. Walter Nyambaga nigi mathoth. Gwenge ma Kabondo wanie dala ruoth machon Dickson Nyakomita mondo wabilie mbaka kode kendo wachako gi sombe. Chako school kamiluongo ni Oriang Primary. Kata bire intermediate wanga pala Giringa. Mano early 60s. Yes. Kata adhi secondary miluongo ni Pogi. Bang'e abiro japuonj. I taught in Kanyadhiang, Utok, Kobila, Nyandiwa, Ndoen Kasipul, puonjo Kotio Nditi, puonjo Kauma. Tikora gi wach puonj. E tije kata na tok puonj, Nyakomita noyudo luong mar tayo piny. Mokwongo, achako kaka assistant chief. Jogo wadao ting to koro ng'atini. I was young, koka nyadundo be. Then I was less 30, I would say, or 30 around, 30. Ne assistant chief mane tiyo waka e Kudumu. No tho. To ne ng'ama very gentle. A good assistant chief mukelo a lot of development. Bas koro kotho e madonje. Atiyo only 4 years as assistant chief. Kato ruoth mane nitiyo retire.
Koro retire koro chuo laro ema bedi chief. To uneno ka kit tich manotiyo mar japuonj no nenore according to kaka dala en, to kata mine manokelo dala ka bende most of them were teachers. Okay. To mention but a few, okwanonu sikunde moko manochako mag primary schools manochako with an intention mondo wach somo nomiyo first priority, mondo koro kikne nyithindo manyalo dhi skul law sikul maboyo kaka gine gilawe manoriang' Wang'apala and Rapogi. Koro mana achiel kuom dongruok mane okelo e gweng' ka. Okoni chief ene ni kod teko kod mbi manyalo rudho nyaroga kuomi adua. Chief, in most cases joge ka yudhe ka emanyalo lido ng'ato boka kucho ka ng'ano tamre winjo gimiwacho. To chief himself tok chwade nikech en ogaye kowacho ne jogo ni dhiuru mos oromo. En ok ochwad physically ni en modhi nochwado, hapana. Ka weche obiro matek kaka weche mag jopiny to chief bedo gi jodonge. Nitie jodongo luongo jodong chief to assistant chiefs bende in go ka. Koro iketo wach e nyimgi, to koket wach e nyimgi ng'ama odonjo ni koro pimo problem to ng'acha be defend. Koro ipenje questions, owacho to en bi penje, assistant chiefs gi penje, to jodongo ka be penje. In chief iling' aling' ng'iyo gima dhi nyime. Nyakomita koni ne en achiel kuom chife mane omiyo oganda oketo maino e weche mag pur kendo kedo gi kech adua teng'a, e kata kamano bende weche mag somo nomako motegno karaidhi dero. Mano adier. Ruoth mane chiwo order, adwa ni ji opur. Koro kidong' ma ok ipuro, tiende ni nyithindo biro chamo ang'o? Ibiro lokri jakuo? Nyaka ji pur. Mano ruoth owacho. Ji te dhi chapni ruoth nowacho ma kidagi dhi pur, abiro dhi donjo ni ka ruoth. Koro ne order cha ne miyo piny bedo gi weche mabeyo beyo. Nyithindo dhi sikul. Inyalo kata chwadi. Manti chwadi kabisa. Kendo nyithindo ni mako, kata wan ni mako, no makwa. Imaki koro kitero skul. To ka ok omak nyithindo baba e kor gweng'. Nyithinde mane ruoth oluoro, gine ema noluoro ruoth number 1. As opposed to nyithindo masani. Nyithindo sani ok ne kokia ng'ato ni ruoth. To macha ka noneno ruoth ochunga tensen. Ogolo gudu me wiye. Omiyowa kaka ne Moi ma jatend piny kineno ne tudore kod jotelo. Otudore gi president through DC. Uyo gi DC to DC luongo chiefs immediately. Chiefs dhi gi their DOs. Kato weche mag president donjo. Ok adwar gima kama area makama. Ok adwar gima kama area makama. Ka chief obiro to gi teko ne cha. Okoni ok adwar ni nyathi moro be dala. Nyithindo te odhi skul. Nyithindo dhi skul. Ruoth nyaka bedie kod rangae kod joge. Nyakomita leronwa kit kaka nochako familia mare. Akendo 69-70. I was still a young man. Ema kende. Bas, koro ka nikech kidhi bedo ruoth, to nyaka ibed ng'ama nigi dala. To bedo gi dala nyiso ni in gi dhako. Ok nyal bedo ruoth kionge dala. Nase kendo. Ruoth to bende ng'eni wuodhe bende ne ng'eny nikech samoro odhi kama odhi kama. Koro ne an gi jakony mane konya. Koro jakony nani ema ne konyo sama onge. Ruoth koni kata ne nyaka yali dalane kamano. Nyoka moro ne nyaka bile kamirim ruoth bende lwar kuomi gi muolo. An wede pinje 4. To ni nyaka obed gi ji miwacho no. 1, cases midwa handle kata dalani kam mabiro gokinyi, in isewacho ni ji obed e ofis. To ok nomon ji biro e dalani. Ibiro monde dalani gokinyi. Jomogo, jomotim nade.
To gimomiyo nyaka joka beja 2 3 4 joma mine ka. Ok ibi handle case ni ka ng'ato nogomo denyo marach mokadho ka ok omiye nyuka morudugo chunye. Timi nyaka ang' nochiw nyuka pod oketene tie yien ka mondo chunye oduogi. Aya katikati ya uwanja kule, anaanza ule ni Haaland Kiptanui. Anakwenda, anamtafuta KDB, Kevin De Bruyne akipita, anakwenda, anamtafuta kule huyo ni Foden Kipto, anachenga moja, anamtafuta kule Rodri anachenga, anakwenda moja, Rodri anatuma pasi ndefu kule Haaland Ntani. Dial *811 *346# to get Man City as your skiza tune. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ne oluonge ni hera. Ne omiye gik moko duto mane odwaro. An piny ni ok adwa ng'e kaka tek, an adwa ni keta kaka iseketa gato, kadwa ni mul gigega. Ketho mora mora mane gitimo ne ok kwan kaka richo. Kendo ne ikawo siem mora mora kaka tim marach. Kido mineno ibedo godo ni biro miyi shida mbele kaidi. Isiema. Nyako matin makinde moro ne orito, sani ene kama litne maduong'ie moloyo. Nyathino tamo wang'a. Adwaro ni mondo paso bi wuona kode olamne jochiende machandego mondo dhiyo. En sigana machuoyo chuny ewi bedo janyuol, sunga, koda rach mar bedo gi hera maonge tong'. Ding'ena janyuol. Kik mul nyanja ewi Nam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Jumani e rogo mar nyithindo. Koro ka wase kikogi kamato, warudi gi spatula mondo kikre maber mondo olos gimiluongo ni mixture gi dho ngere. Atis ne wan godo e klas abich. Noero somo kendo miel. Kawa duto nwarange, nwaneno rieko e wang'e. Wudu mbari ni nena ng'at mo ma huelu. En fuchu huacha. Minen ng'at mo mane na fuchu fuacha ni ng'ato nitie. Diere go onge gima ne godo malong'o. Koro onge ng'ama nomiye luor. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakoro mogiro kamano komedo kete Ramogi TV chieng' tich abich ka tich abich e kidieny mar oimore tuke. Wabedo gi thuolo mar gombaka kod ji mopogore sectors mopogore mag tuke. Omiyo odiochieng' ma kawuono wantiere kod welo madona godo mbaka e wi kit tugo miluongo ni taekwondo. Ang'eni thoth ji kor gweng' kucho osebedo ka dwaro ng'eyo kit tugo machal kama en tugo machal nade. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod welo ma
Gin jotugo mag taekwondo kendo gituge rang'iny mopogore opogore ahinya to mano mtenore kod jogo bende chiwo arite pacho kaendi gin apisas mag obila. Wantiere kod jatend taekwondo mar apisas mag obila duto e Kenya mangima iluongo ni Jared Ojuok, kaachiel kod achiel kuom jotugo maneno ka thothu chal ma ong'eyo nikech chal mosiromo kod e piem mopogore opogore, Lawrence Mondi. Wabedo kago kod gimbaka. Erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa, omiyo thuolo mar mondo mos Nyikwara Ramogi Ajwang'. Mokwongo abo chako kod jatend weche mag taekwondo. Ibongiso Nyikwara Ramogi Ajwang' ni nyingi en ng'ama asewacho nyingi, kata kamano tiwuok kanye gwenge mag Luo Nyanza kapok wachako. Erokamano Emmanuel kuom thuolo ma imiyowa mar chopo ka mondo wawuoye weche mag tugo mar taekwondo. Nyinga Jared Ojuok, awuod Kasipol Kojwacha Pondo. Thuolo ma wawuoye ni to atiyo e Police Headquarters Vigilance House. To kopogore gi mano, ane president mar Kenya Police Taekwondo Federation, ma en riwruok ma e Africa tiluongo ni APTAC, kata African Police Taekwondo Confederation. To e piny mangima en riwruok miluongo ni World Police Taekwondo Federation. Koro Kenya ka an president, to kendo an president kendo mar region mar Eastern Zone moting'o pinje 15. Koro an kendo vice president mar APTAC, African Police Taekwondo Confederation. Erokamano. Erokamano kuom thuolo mar loso kodwa kendo chopo kae. Ni thuolo mar mondo mi yangri ne johera mag Ramogi TV. Oyimore ne konya Ramogi Ajwang'. An nyinga iluongo ni Lawrence Mondi. An wuod Kisumu, awuod Seme Kombewa. Kamano. Yes. Alright, sinja tugo mar taekwondo. Kwa mwaka chako dika poko dokira yatenda taekwondo. Chako tugo taekwondo karang'oa. To nyaka sani ka misechope ni nyangi sumo kumtuke misetugo. Nyaka rang'iny makora no kirwako law mabende negi belt moro ma jiuluoro. Luongo ni en black belt kose en belt. Belt marateng'. Kamano. Yes. Tugo ni nachako tugo chon. E higa mar 2012. Kidogo mana ma mos e gweng'. Atuga mos mochopo kuma koro adonje tich mar obila higa mar 2017. Kachopo e college eka kendo koro amedora e rang'iny mamalo momiyo sani koro atugo e kiwango ma malo momiyo ayudo belt miluongo ni rateng', black belt. Kamano. Yes. Anang'o mani yiero mana kitugo mar taekwondo kapok wadok kocha. Kar tuke ng'eny ji tugo to lakini in iwacho mani ma e gima dwani mondo mi atugi. Yes, tuke ng'eny. To tugo ni naero kaluwore kod owadwa maduong' tuge. Kamano. Kazinda machielo ma dala machielo bende tuge. Osiepena mamoko bende tuge. Koro ne osiepena go kod kaachiel kod owadwa no olomba madonje tugo mar taekwondo. Kamano. E rang'iny masani setuge, ing'eni kitugo ne Kenya Police, itugo ne piny Kenya, kendo itugo ne flag mar Kenya. Gin moko kuom tuke mage mise represent e Kenya ma bende wacho ni obedo maber kata mano bedo matek? Wasabedo kwa tugo e kidieny mamalo, kendo asa represent Kenya Police. Kaka last time ne wan Mombasa Chairman's Cup, mane en game matek kabisa. To ne wanyagore mwabedo namba 2 ka jo rivals regional nokao namba 1. Koro Chairman's Cup timorega every year. En game ma osabedo matek kabisa. Kamano. To wanyagore. Kamano. Erokamano. Kaduoko jatend tuke mag taekwondo, Kenya Police, tugo mar taekwondo no chake e Kenya Police higa mane? To osebedo gi wuoth machal nade nyaka higa ni? Erokamano Emmanuel. Taekwondo king'eyo historia mar Kenya ka, to nochakore kidieny mar police miluongo ni GSU, General Service Unit. E ndalono ne nitiere wuod piny Korea miluongo ni Mok Yung. Higa mar 78 nobiro GSU Training School e Mbakasi. Ing'eyo ti GSU ahinya en rito jotelo, sana ker mar piny. Koro ka nokele mondo mi jogi puonj mane ginyalo rito go jatelo mar piny e yo makende. Koro kanyo mano chakore. To koa kanyo to koro joma ne ok obila bendo chako bedo gi interest. Koro gidwani mondo gimbe gisome. Koro kanyo mano ochakore police
koro sani tituge gi ji duto te nyaka nthi skul. Kamano. To apisas mag obila kaendi e police, ji osemana ng'iyo tuke mamoko ma bende seche moko iwacho ma opira ng'enyne sani ng'eni kwa ng'iyo weche adhula to wamana gi Kenya Police, wantiere gi volleyball, aeto ng'ere bende weche mag ng'wech nikech Kenya kato king'iyo to ng'enyne jotugo ma bende ringo manyala gini gin jok manitiere e Kenya Police kaendi. Taekwondo ni orwake marom nade e kind apisas mag obila ma bende tuge? Obila taekwondo en tugo to sana en training. Nikech e tijwa ni inno ka sani wachonwa ni itiyo gi gimiluongo gi kisungu ni minimum force. To tich to tiyore matiende ni kaponi kata kimanori gi gige lweny mager to kiti kodgi mapiyo. Koro dwane nyaka ibed gi kaka inyalo tiyo ma ok itiyo gi maximum force to kata kidwa mako ng'ato timake. Koro mae ni momiyo ofisa mora mora makalo sana GSU nyaka bed gi tiegruok mar taekwondo mondo bed ka odhi e tich to kar tiyo gi lisasi to tiyo gi lwete gi tiende to oyudo result monego mano yudo kotiyo kata mana kobal risasi mae chikwa masani to oyudo ka koro en tok chik. Koro mane kamano chakorego. To kaduoko penjo ni ang'o momiyo samoro ka joma ng'eny sana ng'e police ng'wech wane opira volleyball sani koro police FC ni malo ji mane ma ji ong'eyo to taekwondo kende police nitiere gi tuke mang'eny. En mana ni samoro kaka piny ringo ok ni Kenya ka kende, taekwondo nitiere e piny duto to kata king'iyo international news samoro kinene mang'eny to en gima dwaro nikech e dala ka dala e pacha nyithindo kata joma dongo nego bedi puonjore taekwondo nikech taekwondo ka ok mana sport to nitie gik mokonyo mang'eny. Kuom ranyisi ng'ama puonjore taekwondo nigi miluongo ni self discipline. En ng'ama kata kobedo to en gi luor moro ma en go kanyo. Mar ariyo taekwondo sana kuom nyithindo nitiere gi miluongo ni self esteem. Ki samoro ka un gi ka nyithindo donge ot tiro ka nyathi moro en gi luoro moro e chunye kanyo to ka itere lesson mar taekwondo to ka obedo gi improve self esteem. Koro ochako bedo ng'at ma kata kama ji nitie to bedo ng'ama nigi ng'owa gi chia. Machielo nitiere gi miluongo ni physical fitness. Ing'eni sani ka koro diere molor school samoro ka kuonde machal Nairobi kama puodho ma ng'ato dhiye kata kwath kaka wan mana donge gweng'wa dhi kwath bedo maonge nyithindo bede TV ng'iyo to ka wakawo thuolo mar terogi mondo gipuonjre gitiegre wach taekwondo to gido ka koro nyithindo ma nyathi mojiwore maber. To machielo en ni kata in gi an iyudo ka nitie gimiluongo self defense. Lweny nyalo wuok kamoro amora. Sani ka ineno kata bombe mwadak obed Kisumu obed Nairobi ka tiere jomoko kata wuondre kuonde mwadagi to samoro ongo ng'ato ngeta. To ka in gi tiegruok mar taekwondo inyalo kaka ikonyori ma iwuoge okang'no ka samoro ng'at ma dwa inyicha mitimo nade inye to ok ni inye dwachi in self defense. Machielo nitiere gi miluongo ni self respect. Ng'amo puonjore taekwondo maber obed nyathi obed ng'ama ng'ongo chope okang' ma yudo ka en ng'ama nigi luor kata kobiro kama ji nitie to en okang' moro oyudo kata ka ochung' kata kowuotho ing'eni kata joma goji ngetagi gikwongi pimi mondi ging'i kaka chal kiwuotho mayomyom matieni ok in physically fit to yot. Koro police oluongo ni target hardening matieni kata kong'i to nyaka par diriyo kapok otimo nade kapok ochomo. Koro wach maduong' manyalo wacho wachno en ni ka ok sport kende nikech mpira to ng'ato nyaka gweye pap to taekwondo ten gima nyalo konyi kata ok ituge e kiwango ma koro osiepna ni tuge to in iwuon kata kiwuotho e town to ng'ato neni ng'atni ok oyot koro wawere kode. Kamano kabiro iri jomoko nyalo bedo no gidwa tugo taekwondo giwacho ni ok en safe sport. Nitie sports wacho ni kadhi kanyo to ochieng' dhi oko la kadhi luar piny kata ang'o nyalo turo lweta kata tienda. Be en tugo ma safe sport ma ji nyalo donjo nyithindo matindo ka gidong kamano kata joma dongo kamano? Erokamano. Tugo mar taekwondo en tugo ma safe kabisa. Emomiyo nyaka sani pod atuge.
en tugo ma watugo gik miluongo ni protective gears. Nitie mirwako ka kori, irwake wiyi, irwake badi, irwake tiendi. Yes, en tugo man gi rules mage. Kamano. Yes. Moko mchiken kesi moko jomoko nyana ngani koro usepuonja taekwondo kakala kama nyalo duongo wi ng'ato baro sawacho ne omi ginene omi bedo bende ng'at manigi control kata ng'o. Moko mchike mage manitiere kaponi pok ichago taekwondo gin chike mage mabedo ni oketi ni bwana adwa puonji gin lakini ma ema nyaka otimre nade ilo kapok idonjo. Chike mantie kapok ochak puonji taekwondo. Kaponi idwa mondo itrain taekwondo, isom taekwondo. To kata kaponi isachako, to kiae kumi puonji e taekwondo no, inyise ne keke go ng'ato, keke kweny ng'ato. Kamora mora ma dhao nitie kiki bede. Yes. Mane chik mokwongo. Kabiro iri jatend weche mag taekwondo. Inyalo miyo moko kuom gik ma bende ong'ien nikech seche mang'eny puonjo ng'ato e klas yudo ka en rori en ng'at ma bende no kama to kwa puonje to onyalo dinyo jomoko. Ginamo gino bende udiyo piny mana ni ng'at mopuonjo gini nyaka obed moriere marom kama. Mokwongo taekwondo en ang'o? Taekwondo gin weche adek. Nitie tai, kata kuon, kata do. Tai en tiende ni foot kata tielo. Kuon en lwedo kata fist. To do en discipline. Kama. Koro mana kaka osipne osewacho. Rule number 1. Ok wapuonji taekwondo mondo igogo ji. Nikech taekwondo, ng'ama opuonjore taekwondo chalo ng'ama is armed. Pogo taekwondo gi risasi ok yot. Nikech we mineno obedo kani. Komiyi agwech achiel to chalo ng'ama ogo risasi. Koro okowi. Koro self control ma wacho cha nyaka ibed ng'ama hore. To horruok no ipuonji from day one. Ni the do discipline. Wasetiego lweti chalo risasi, tiendi chalo risasi. Koro self control. Mano rule number 1. Machielo kendo en ni wasisitiza ni taekwondo ok en gir nyisruok. Ni koro kata ka gimoro wuok e street to in ise ba ngumoro ise nyiso kaka ichalo ng'ama wuodho pistol. Kamano. Koro ihori to ko gik kamo gike ti nyalo nyiso ng'ato gi example achiel ni omera bed mabor. Kamano. Kwa biro koro kama koro ntiere ma utalo ne weche mag apisas mag obila. Nyalo nyiso kidieny ma bende usebedo gi thuolo mar tugo kaka apisas mag obila. Wang'eyo ni higani wantiere kod piem ma bende biro e pacho kaendi monywando apisas mag obila ke pinje moko. Inyalo yango no bedo piem machal nade? Yes. Kano yiera mondo abed regional president mar Eastern Zone kuom pinje 15 to agenda mana bedo go mokwongo ni to bende wanyalo kelo tugo maduong' e region marwa ni to ok region pinywa nikech aja Kenya. Koro kane wadhi e bura mar Afrika to na kelo agenda ni Kenya dwani mondo wa host wabede jogo mabiro rwako pinje moko mag Afrika. To kane jio vote to na ayombo. Koro wasebedo kwa timo chenro makama koro gikeni to tarik 29 pradek kod 31 dweni tugo wabago Kasarani Indo Arena. Kamano. Gimomiyo tugo ni nyaka ne bi Kenya ka achiel iwacho ni thoth ji ok ong'eyo ber taekwondo to gimoro ng'ato ng'eyo koneno. Kamoro onge tugo maduong' machal kamano mano osebire Kenya ka mar obila. Gimomiyo mar obila special en ni kama achiel taekwondo no chakre go obila Kenya ka. To king'iyo kata mana joma tugo e national team mar taekwondo chiegni 90% gin obila. Koro kane wachno bedo kama to nwabiro bedo piny gi jo Ministry of Sports, minister mochung' ne tuke Kenya ka. Kana pimo ne lek mane an go to noyie koda. Mowacho ni Mr. Juok gini wadhi mi sir makende. Koro Ministry of Sports siro wa wachni, jatendo marwa ma Inspector General siro wa wachni, kendo wabago tugo maduong'. Ada wachni gima kama timore mana dichiel bangi gin mang'eny kabisa. Nitie nyithindo matindo mane school, nitiere yawuoyi matindo mane college, nitiere jowa ma bende osewinjo mana nitie gima miluongo ni taekwondo. Thuolo en mari warwako u tarik 29, tarik 30 kod 31 mitime finals. Mondo ibine gi wang'i kaka tugo ni. Nikech tugo samwa chope ni ok en na tugo. Ng'eni wan kan wadhi school to kani donjo gik machalo tugo ti penjino mera ni dhi school kuro tugo koso ni dhi somo. Matiende ni jonyuolwa ne paro ni tugo ok en somo. Kamano. To
kaka piny medo dongo sani wan CB ma tugo iyango ka achiel kuom ma rang'iny ma ka ng'ato nigo to somo. Ka ng'ato tugo pira en ng'ama odhi skul. Ka ng'ato tugo taekwondo odhi skul. Kuom ranyisi, wuodwa manyoyo yombo loch mar piny mar ng'wech mar marathon. Kiwinjo kit pesa moyudo e tugo no. Kata ibe mana engineer kata ibe mana doctor nikech thoth waja wanyisi nyithindo ni obed engineer be doctor. Dokta machamo pesa no onge Kenya ka. Onge, ok nyal yudo. To tugo to nyalo mi pesa no. Nikech ki tugo migi rang'iny makori bedo ng'ama olonye moloyo e tugo no e piny mangima. Kuom ranyisi nitiere jowa mosetugo e team mar Kenya Police ni modhi nyaka Olympics. Koro koduogo tiyudo ka en ng'at moro mane rang'iny moro makati somigi kanye to tugo no kamokete ino kenyal chope. Koro daher mondo nyithindo odhi school to weekend no kochopo bigi nyathi mondo ne gi wang'e to kasa moro chuny nyalo gombo kendo anyalo wacho ni wan kaka Kenya Police Taekwondo Federation wan gi program ma kolor school to wabedo gi clinics South Sea wadhi muten jopiny yes wadhi kor estates ma Nairobi ka kendo wakawo nyithindo go man gi geno to wabedo kod ndala ariyo kwa nyisogi yawuoyigi nyisogi kaka tugo no kendo ka nyithindo mang'eny koa kanyo to koro kolor school to gina gwa jatelo wabi koro wasetego tugo ni Nairobi ka to wan gi chenro ni kaka piny medo dhi kendo ka koro watiyo gi ministry machiegni wabiro dhi e kor gwenge bende mondo kata kaka koro Kisumo bende wabede gi nyithindo moko ma wanyalo timo ne clinics kolor school mondo igni mabiro gi samoro ibiro yudo ka wuoyi moro kata nyako moro nyala e piny Luo ma be chiemoro no bede ma wuodo modhi Olympics. Ing'e ni nyar Luo ema nokwongo dhi gi taekwondo Olympics kama Judy Akinyi. Koro nitiere history mosebedo kanyero. To samo we kodi ni nitiere nyar Western ma bencha watero Olympics. Koro en gima nyalore kendo ang'eyo ni kaka piny medo dhi mbele ka. Taekwondo biro bedo achiel kuom gigo kata tuke ma jo Kenya biro hero nikech mijingo mwakete kendo chenro mwango kaka Kenya Police Taekwondo Federation. Yes. Kenya makoro en yaw dot ne pinje madome bi wacho ni pinje mok tin ne 15 team ni ikruok chal nade gi sare nke sare koro ko wacho ni tarik 25 gadonge mana chiegni juma achiel ikruok chal nade in koro sasa ni e pachi kaka jatugo mana achiel kuom jotugo masulu e Kenya chalo ni nade ki ng'iyo gima chal kaban ke chieng no koro ko biro ko bete bath pap warito ng'amoro ko law gine mar Kenya kendo wan gi gombo ni mondo tim nade omiwa gold re maji manyo gadonge amba jalocho obera machielo ikruok chal ga nade kin machal kama e pachi nikech idhi elweny ng'at machielo bende obira ne bende en bende yalweny to Kenya kan yud ng'at matim nade ng'ama loyo ikruok chal nade gi sare mokwongo wadhi tugo gi jopinje ma olony e tugo mar taekwondo wan kaka police taekwondo wan bende waikore e rang'iny mamalo wan ready mar mondo mi wamanyre kod jogo kabisa wan ready kabisa seche mekro moramo watimo gimoro amora seche moko wabire pap to waneno ka dhano kedo to points chopo nang'o ji tugo taekwondo kanye makigoyo to wacho ni kanye yudo point kanye makimiso kanye ma en ga target ahinya kite mar taekwondo wacho ni kanyo kigoyo to ikwano points kete ng'eni taekwondo dong'eni imiyo jin points ng'at moko ng'eyo no mana ka ji dhano kedo to okiani to kara points ido nang'o tugo ni nyalo lero kaka jatugo seche mi igori ni a target na ayud ka ng'eni ka yudo ayudo points mang'eny ko yuda ka koro in seche mi tugo gin kuonde mage macho ni target e del seche ma atugo kata seche ma watugo kuonde ma watarget ahinya en ich kigwe gi tiendi ni en points 2 kamano bathe ka en points 2 bathe ka en points 2 kigwe gi tielo kamano kigwe wich en points 3 kitan tiendi ni kitan igwe go wich en points 6 sane kamano nen points 5 chon sane gi samda achiel sane kor en points 6 kamano yes bentire ndalo moko ma isedonjo e pap to chako tugo to wacho boxing tiere ga knockout taekwondo en nang'o mane mako tim to wacho ni kanyo pek na benga chako tugo wacho ni okane kanyo dhi nyime opponent mo miano pek moloya ipimo nang'o budhi gi gik moko mag weight kata ng'o kose nena ni koro ji odonje pap ji ochomore yes taekwondo watugo gi ratil weight ng'ama weight nen 55 ok nyal tugo gi ng'ama weight mare ni 78 kata 80
koro watugo gimiluongo ni fin ma en ochakore 49 nyaka 55 na uhoro jok malait koro oidho kamano nyaka kilo mamalo mag 100 120 heavyweight iluongo ni kuanzia chakore 85 kamano nyaka 100 120 wan gi middleweight machakore 80 nyaka 85 wan gi welterweight machakore 75 nyaka 79 wan gi lightweight machakore 69 nyaka 74 kamano ituge kidieny mane kinde kanyo ana tuge kidieny mar 75 nyaka 79 iluongo ni welterweight yes kamano kado jatelo wan mana ka gi ng'ato achiel ma en ng'ama en dichuo bende nitiere mar joma mine kata joma nyiri to gitimo nade erokamano kuom chik mar Kenya ka sani onge tugo minyalo bede ka in mana gi kido achiel mar chwech nyaka ibed gi joma mine gi joma chuo koro tim marwa mar Kenya Police Taekwondo wan kod chuo kod mine kamano future gi namba marom gi namba marom future mai taekwondo in kaka koro jatend taekwondo e Kenya Police tangeni kata ka in kanyo to jomoko mabende onge police federation moro mar taekwondo tangeni utudoru kamoro achiel kendo ng'iyo kido mar talanta manyalo bedo future mar taekwondo chal nadi e Kenya kaka ing'iye paro ni kama wachope ni future mar taekwondo ber nango opuko doge pige e yorni taekwondo nochakore e police to koro sani wan mbele kwa promote taekwondo Kenya ka kendo ang'eyo ni bang' tugo ni taekwondo dhi malo nikech achiel jo Kenya biro bedo gi thuolo mar neno tugo mopang maber nikech mana kaka Kenya Police Hotel taekwondo Kenya kani kidhi e pinje duto chakre Rwanda pinje gi duto te ido ka police ema tugo taekwondo nango ka ok mana tugo kende training mar police taekwondo en gima ochun mondo mi obed go officers man gi miluongo ni self control ok ma samoro iluongo gi dongere ni trigger happy ni gimoro se wango iye matin kaka wanyisi taekwondo en discipline cha en ng'ama hore makata gimoro wango iye to tieko mana gi chunye omuonyo nikech ong'eyo ni ng'ano be kata kapore ng'ano to kong'iye wacho ni weche achiel kende tanyalo tike koro wadhi adhiya koro wabedo gi self control to ma duong' ahinya penjo mipenjo no geno na kuom kelo tugo ni Kenya ka nikech mae tugo mar ariyo mokwongo notim Cote d'Ivoire higni 7 mokalo to mar ariyo koro obiro Kenya ka wan gi thuolo makende kaka piny mondo jogo man gi geno kata man gi lek mar tugo taekwondo obi obed piny to gine to bang' mano mana kaka wacho ni sani watiyo machiegni gi Ministry mar Sports lek mara en ni wanyalo chope kor gwenge gi mano mwasechako timo Nairobi kani watir Kisumu Mombasa Kitui kuondego duto te mondo nikech wan gi gimiluongo ni manpower an go officers mang'eny sana trainers joma kata ko bire school kendo anyalo wacho ni kapo ni kata jotelo mag school bed primary o bed secondary man gi geno ni ginyalo dwaro mondo nyithindgi osom taekwondo wan thuolo biruirwa obiro miyo resource persons nikech kao sama gine season kata mane gine ka Nairobi ka to any day nikech gitimo training gokinyi to saa 8 gin thuolo nikech gimomiyo wacho kama nitiere gimiluongo sani one police nitiere community policing and community policing ni matiende ni police nyalo tudore gi raia yo mane ka wanyalo tudore gi raia ni jo school moro dwaro ni kata gimiyo kata mana one day in a week to waoro negi yo wi man gi tiegruok mamalo lony mamalo gi to biro puonjo nyithindo nikech nyithindo go e team makiny koro recruitment ok wachake ni sama koro ng'ato sebedo ng'ama ng'ongo ko ni adwa tugo taekwondo wachaka nyathi ma jahigni 5 sama en ike 10 nyathino ni malo kabisa mane gima wafwenyo ni timore pinje kidhi e pinje machalo kaka Korea to janasari oseng'eyo several things ong'eyo kicks go ong'eyo mako kogiki 15 to en star kamano ji nyalo go wacho ni boxing tigi training facilities gik machal kamano kata taekwondo dwaro ang'o mondo ng'ato train be nyalo bedo gi training facilities koso wan gi pap wan gi the skills chaka puonj ji taekwondo en an indoor game kamano ok en gimi tuge pap koro Kenya ka Nairobi ka South Sea Wanegi Hall mano is the major training center be mwa train kata the national team kaponi gi kore e tuke maoko to kidhi police training institutions
kaka GSU training school sana mane kata kundo chakore biro kanitiere facility kanyo mano bende achiel kuom gik ma nyocha dweche mosekalo gi na romo gi ambassador mar Korea Kenya ka kendo kana apimo ne nowacho ni en gi paro mar promoting taekwondo Kenya kan nikech ng'endi taekwondo no chakore e piny gino koro e weche mano wacho kode en achiel kuom facilities ka wanyalo yudo facilities mang'eny nikech Nairobi ka apani wantie gi moromo kidhi gwenge machalo ka Kisumu yudo ka samoro onke gina nyithindo kata practice kama tek kama to mano ok bed maber nikech en tugo ma dwaro ni ng'ato tugo kama kata kapo ni okiero gore piny to ko hinyre koro nitie gimiluongo ni mats taekwondo dwaro kendo mana ka sports mamoko gym nikech physical fitness nyaka yud mondi kapok itugo taekwondo maber bedo flexible bedo ng'ama dende ojiwore maber koro gigo duto kwa tiyo gi Ministry of Sports to kendo anyisi ni charomo gi ambassador ageno ne dhi maber kamano wach ni mogik ne jok moko maseche moko neni to gigombo tugo taekwondo nyalo jiwo gi nang'o ne jogo magombo tugo taekwondo South Sea Training School wayao kendo ing'ene watugo nyaka gi warwako nyaka raia watrain gi raia kendo watugo kodgi makata kiepo mokalo ni nitie kijende matugo nega police taekwondo nyocha gidonje migawo mar police koro ne ng'ata magombo tugo taekwondo orwaki South Sea kendo wabro rwaki kaka owadwa kata nyaminwa kendo wabro dhi maber kabisa jatelo wach ni mogik ne weche mag taekwondo ne police kachiel kod ji mamoko mabende nyalo dwaro tugo ni inyiso gi nang'o mogik anyalo wacho ni amor kuom thuolo mumiyo mondo wuoye taekwondo nikech en thuolo ma ok yudo yot to anyalo wacho ne nyikwara moge jwang mawinja ni tugo mar taekwondo ka in janyuol inyalo ng'iyo nyathi mibedo gi ot iyudo nyathi ni samoro en ng'ama luor onge gimiluongo ni self esteem gi dho diero kendo nyathino kata juma achiel kende obie clinic mabiro gogo kata iluongo nikech jowegi oyie kata man biro puonjo nyathino kama intieno biro ka nyathino nikech ng'ato bedo gi self esteem kaembe nitiere gima wacho no ng'eyo kata ong'e mana agwech achiel to ineno ka koro kata ko wuotho ki nyithindo war kendo wuotho ko jiwore ne nyiminewa nikech piny osebedo marach tinde winjo ka nitiere jomoko ma samoro obuko kata nyathi moro manyako en gele to timo maricho to ka en nyathi momanore gi skill to ok yot ahinya mondo ichop kama entie to maduong' ahinya adwa nyiso yawa ma bende nigi lek mar tugo taekwondo wan thuolo inyalo yudo wa South Sea kama osiepna ne owacho wantiere kanyo every day of the week kendo ka in gi siso mar tugo ni to warwaki mondo ibi watug together to mogik kabisa wan gi show moyaw ne ng'ata nikech ok ichul kata nduru bia Kasarani Indo Arena tarik 29 tarik 31 inegi wangi mondo ibed gi sisono kendo warwako kabisa nyikwara mogi erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa kendo ageno nyakwara moga jwang' ni neno weche motenore kod taekwondo kapok awegi gidhi thuolo watieko weche mag tuke riwruok mar Athletics Kenya bade ma Nairobi nobago tielo mar abich ma nyasi nyithindo motiso ni World Athletics Kids Athletics Day nyasi mane bagi skul primar Matoi kendo kelo kanyakla nyithindo maromo 350 nyasi ma World Athletics Kids Athletics ibago e piny mangima dwe mar abich ga kahiga odiochieng' ma ijiwe skunde lepe mopogore opogore kaachiel gi riwruoge kaka Athletics Kenya mondo mi ochiw thuolo nyithindo e miso mich magi nyasi maduong' ma kanyakla pacho ka ibiro bagi tarik 14 dweni e kaunti ma Baringo nyasi machal gi ma ibiro bagi Baringo bende ibiro